Oyawre nyakora moge jwank no machiegni chenro mar piny kawuono wantiere kae nono magazeto kiny makaoni chiewe yo machalo nade kono mana sani neno yo machalo nade doa kanye machiegni nono magazet chako sani kaka pile gazet ariyo madongo mawacho ka wantiere godo Daily Nation ka kumachielo ka wantiere kod The Standard giyoch magi momi pektro weekend mari bende obede yo machalo nade magi weche motimore pacho ka gimoko bende motimore pinje maoko arwakni machiegni wuoth kodwa achiel kachiel kochako sani nyaka oromo kanyo sa achiel mar okinyi kapok ochako chenro machielo okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Roch antiere kae kod jafwambo wadwa bende mantiere kae ka mondo mi wanon gazet okinyi ma kawuono ka wantiere kae kod Eric Okeyo Kizito. Eric Okeyo Kizito yawre oyawre nya Cleophas weekend mari obedo nade weekend obedo maber to ok ober ahinya kalure kod weche manywa neno kama koro jofwambo bende koro yudo ka tek ni monjo gi jopiny en wach mok ni kare nikech jofwambo gin undwe mag oganda koro oganda yudo mana weche kokadho kuom jofwambo koro kaka tije moko jofwambo mar mondo mi oyud ratichgi owenegi thuolo mar tiyo mane gima tiere kar kanyo weche tuke bende nitie gik moko bende momako chunji ahinya tim mar Chelsea medo mana rieny Arsenal medo rieny ipenjo kacha ni ng'ama biro chungo gi ka tim mar Manchester owito points moko ariyo mantiere kacha Man City bedo madhi malo points mantiere kacha mopogore nono points 5 mantiere wiye kacha weche mag tuke tinene yo machalo nade weche mag tuke kanyo to wan kaka jo Manchester United chunywa ne koro ok mor ahinya koro wanya wacho ni en thuolo mar Arsenal ka giweyo ne Manchester City margi koro ka gero mar weyo to gibro mana weyo to ma koro nitie lwetgi mar weyo wacho ni weche mag tuke bende kaka kanyo koro mogo jongo disho makawuono wadhi kelo ni chenro no bende mano mara weche go mag tuke chenro mar piny okinyi makawuono sa achiel nyaka sa ariyo koro kik idhi mabor mano chenro mabende waduogo godo mana bang' ka yweyo moro malach ahinya ka wantiere kar kae okinyi makawuono wachak kod gazet mano mara The Standard okinyi makawuono wacho nade mane gima darango ka okinyi makawuono ni bende omi pek weche mage mantiere kar kae nitie weche go matimore pinje maoko nitie weche go mag Angola ma bende koro rango ni pinje mage mo ore jolweny Angola bende koro oriwore chwalo jolweny e pinyno mar Democratic Republic of Congo mano DRC mano ite mar 23 ka e piny Kenya kae nitiere weche mag bende koro mi pek Kenya nene mana kar kae ite mokwongo iwacho kata ni the hot mess mano weche go motenore kod secondary go ma Dundo junior secondary mano mantiere kar kae kamalo kanyo wacho kanyo ni Raila Ruto trade words wacho ni kanyo kuma koro gintiere ni calls for defiance weche mo bende koro kanyo nitie mag wacho ni oyo ng'ama koro pek ne wargi osechaknegi kar kacha tung kae nitiere jatend migawo mochung' ne weche go mag arita mano Kithure Kindiki en bende en kacha ka koro iwacho ni orango gwenge go mago mag Malaso mantiere Samburu County wajo jore mage mantiere kar kacha escarpment ma Malaso mano mantiere county no ma Samburu mane mantiere piny kacha kasa ndiye weche mathoth ahinya mantiere kanyo kora moga jwang' kotimore nyaka moko bende mago mag rango chal mar uchumi nitiere mago mag business kachal koda macha wacho ni Kabras bende kore wacho ni ema koro wacho en momete moloyo sukacha te mantiere pacho ka waranga ni te mokwongo kae mantiere thor wach koro wadara mana mos mondo nene ka koro wadhi kodgi wachaka ne gi magi mag chenro gi mag somo mag CBC mana kaka inene kar kae mano kaka ondiki kar kanyo ne wacho kanyo ni sani nitiere jopuonjere maromo nade mosechopo e sikul 1.1 mosechopo kar kacha ka nyaka sani onego bed ni ichiwo omenda maromo nade wi nyathi ka nyathi 15,000 wi nyathi ka nyathi bende osetime kaka dwarore in pachen mane wi Cleophas man be wach makoro dhianye wang gazet mar Standard ni iwacho ni en midhiero mapek ahinya midhiero maliet makoro mako kit somo manyasani mar JSS ni kech iwacho kanyo ni omenda mane piny owacho singo mar 15,000 mane ichwalo wi nyathi ka nyathi ne kit somo ni pok ochopo kiwacho kanyo ni omenda osetorne mana jogo mago buge mar mondo mi ogo buge ma nyithindo gidhi somo godo tiwacho kanyo ni en wach ma bende koro nyithindo maromo 1,137,000 osedonjo e skul to koro midhiero ne kanyo omenda mar somo pok ochopo mane wach makoro ne kanyo koro en wach marach nya Cleophas Roch ka koro nyithindo iwacho ni nitie klas to weche mag somo pod orochre ok dhi makare en wach mo pek nyakoro moge jwang'e ite mar 6 mano ka warange bang'i to koro kido thuolo chope ite mar 6 kacha boneno gima dhi nyime kata kamano pod wantiere kar ka pod wadani waranga ne gik mamoko mapontiere kar ka ite mar 6 kanye kama ochiwe kacha omenda monego bed ni chiwo kacha maromo bilion 9.6 mano mantiere kar kacha monego rangi ni adieri junior secondary school gi bende
nyithindo donjo e sikunde yo madwarore, mane kaka gintiere kar kacha. Paro mopogore opogore bende koro mienje wiye ka inyalo yudo thuolo mari mondo mi isom irangane weche ma kelo Misori wacho kamano, jagoro maduong' mar Kupet kaachiel koda ka Collins Oyu. Pachien mane kiwinjo ka kelo Misori wacho kacha ni onge somo madhi nyime e skundego mag sekondar madundo. Ka Collins Oyu jagoro maduong' mar NAT wacho kacha ni ma en wasted effort mantiere kar kacha mag rango ni gigi duto nego bed ni iduoko e yo moro makare e sekta ni mar somo. Malo ite mar 6 kod ite mar 7 ka nyalo mana range kar kanyo mondo ibed wacho ni omenda monego bed ni chiwo mondo somo ma kama yudhi nyime. Textbooks bende wacho kata ni onge, jopuonje onge, kama chielo bende mana achiel kuom skunde mantiere ka wacho mage pioneer class, jok ma hango timo kit somo machalo kama mano mar junior secondary school e ECBC. Cleophas, nyithindo gi chako somo ni e yo mabende koro rochore. Nogo bed ni kane gichake to gin mane gichake ka nyiso ranyisi makare mane piny owacho noikore mar chwalo kit somo makamae. Koro kineno jogo motelo ne kod duonde mag riwruok mag jopuonje mar NAT mar Kupet bende wuoyo kanyo, mano nyiso ni adieri wach mar somo ni pod orochre, pok ochakre yo makare. Nikech onge gima nya timre komenda onge, to onge kit somo manya dhi mbele ka buge bende onge. Nyithindo klese onge makare, dhug ni ng'enye klese gi. Koro ma wach ma bende kineno kaka NAT gi Kupet wuoyo, gin bende giwuoyo ka jogo molony weche mag somo gi wacho nang'o. Giwuoyo kalure gin bende nitie ka gidwaro jokanyo, nikech winjo ka wacho ni kit somo onego bed ni chore e sekondari kucho. NAT bende wacho ni odong' adong' e primary kae. Ko Cleophas, wach ma kae piny owacho kotelo kuom migawo mar somo onego ket mijing'o mar neno kit somo no chakre yo makare, eka jopiny bro bedo gi yie ni kit somo masani en somo maber. Koka manto bro kawo thuolo malach mar jopiny oyie gi kit somo makamae. Kamano wach mantiere kaka nyakoromo gi jwang' yude ite mar 6 kod ite mar 7 ka wantiere kar kae. Kama chielo bende nyakoromo gi jwang' ite mar 5 ma koro nitie wach mar arita kwe. Nitiere ote ma bende koro noor kar ka. Irango kanyo kama entiere, mano pod wantiere kacha ite mokwongo. Wadani warange kendo ka warange bende wada mana dok nyime mondo mi warang. Mano kithure kindiki karango kanyo ka nitiere gwenge ma Malaso eskape nitiere county ma Samburu. Ochiwo kum odiochieng' wach ndalo seche 24 korumo. Nitiere jogo ma koyude e rogo machalo kamago nyalo bedo kata ni ginyalo bedo kama tek. Mano kaluwore gi kama gidatemo golo jonjore gi. Cleophas, mano koro jatend migawo mar arita nyo loso kowacho ni jogo modake kuonde modhi piny ma hoho, jogo modake buche, jogo modake gode, jogo modake bunge, mago kuonde ma jore gi omako, kuonde gi mag buto. Koro nowacho ni oganda mar mondo mi wuog kanyo nomiyo gi seche 24 kende mar mondo mi giwuogi, ni kok kamano to gimbe ibro kawgi kaka jogo ma jonjore kata jogo matemo siro wach mar njore gi. Koro mana kaka no timno ka piny owacho neno ni mane yo makare mar golo njore gi kanyo, to oganda ma ok timno giwuogi gi many kama kare gidhi gibede. To koro bende en Cleophas seche 24 ng'ato manyo ni tod dhi ringo dhi kanye, odwa somo mwandu ge e yo mane mar mondo mi odar godo kanyo. Anyo koro mo jwang' wacho kacha ite mar 5 nitie kacha gik mopogore opogore. Wacho koro ma en threat manyien ma igolo kod jatend migawo mochung' ne weche go mag arita. Gin mage mantiere kar kacha ite mar 5 okete sigana no e yo moro makare. Adano ranga ne ite mar 4 mane ko mantiere sigana machielo bende mano okete wiye koni ahinya kedarange. Mano weche go mago ma iwacho ni amen mantiere kacha koro kind Raila Odinga kod William Ruto, mano ite mar 4. Koro odhi ane ite mar 4 mondo mi wane sigana machalo kamano. Mano ka wantiere kanyo e ite mar 4 wacho kanyo koro kane giromo e gwenge go ma Mombasa odiochieng' manyoro weekend mokalo bende gintiere gwenge go mano kane gintie gwenge ma Migori. Jatend piny Kenya bende nitiere gwenge ma Tharaka Nithi, mano ite mar 4 kar ka. Koro wacho kata ni Raila Odinga bende koro kono jogo mantiere e sirkal. Wacho kata ni jogo mantiere kacha mosebedo kacha karango gi koro nitie thuolo machalo nade. Raila wacho kata ni you risk going to the ICC. Raila warns opponents. Mane wach mantiere kar ka. Kaka machielo koni jatend piny Kenya ne nitiere gwenge go ma Tharaka Nithi. Magi gin lwenje mapod dhi nyime mag siasa mag weche. Iwacho ni mibayo kagi kacha mar rango ni adieri ratiro mag ng'awa ma oyudi mane modhi kare mano moko dhi kare. Koro ka pachi weche mag siasa motimore e weekend mokalo iwacho kanyo ni tarik 20 mano dweni mar 3 nitiere grand march mirango kanyo niere kaka idhi tem mondo gol Ruto oko mar the State House kaluwore gi pek mar ngima mantie kachiel kod weche mamoko bende mapod nitiere mago mag IEBC.
Cleophas weche thoth. Dwaro mar jatend kweth mar Azimio thoth. Wach mar IBC ni en achiel kuomgi. Ma koro nyicho wacho kanyo ni jatend piny Kenya nenre kaka donje wach mar yiero komisona mar IBC. Kadwo kata kweth manyicho los mar dhi manyo komisonas. Raila wacho ni Mike thuolo monego beni koro duond buche bende miyo thuolo mar bede kanyo yiero jogo madhi manyo komisonas gi. Koro wach man kanyo bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni en mwana wach ma ok odonjo ni ok onyal ketho chik. Owacho ni nyicho luwo chik ka nyichi yiero jogo madhi dwaro komisonas. Koro en okoni noluwo chik ma ok onyal ketho chik ni mar mondo mi eko orwak dwaro mar ng'ato. Okoni mano gima ok otim ni koro koda jogo tim ng'anyo kod tim ang'oto mano wach ma ok olokre. Emomiyo bende koro king'iyo bath kanyo nitiere sigana moro bende mawacho ni Raila onyisogi nang'o ni giket wang'gi ka gitimo gigo ma ok owinjore to ginyadhi e doho mar piny mangima mar ICC. Mano kalure ni kadipo nono ni gitiyo gi teko modhuro mar rakre gi jopiny nikech ng'anyo koro chopo en tarik 20. Koro jogo ma joarita emowacho ni mondo mi odhi mos kik rakre gi jopiny nikech ndalo machien kanyo bende oganda nowito ngimagi, oganda nohinyre e kit ng'anyo machal kamagie. Nyakoro mogi jwange ite mara 4 kanyo ite mara abich nitie weche mopogore mantiere kar kanyo koro mogi jwang. Koro damana mondo mi warangi koro mana dakika 10 kendo to tieko chenro ma kawuono ma okinyi nitiere weche go bende ma omi pek e ite mar 8 koro nitiere kacha mirango ni chenro ma opogore mago maga duoko chien mago chenro maga duoko. Iwacho ni nyaka sani bende kirango weche go mag sako bang' higni 13 kama koro osebedo kata ka girango chenro mopogore opogore osebedo kata ka dhi nade omenda ma gisebedo kata ka gimanyo gintiere kanye. Ite mar 8 sigana no ondik kar kanyo ka koro neno sako mosebedo kata bende ka gero chiro mopogore opogore mantiere kar kacha mano office madhi nyime ka mulu mano kantie kayo. Wacho ni jokanyo bende koro oseomo kalo jatelo moro maduong' e sirkal ma bende koro ne oringo kod omenda makore lach ahinya mar riwruok machalo kamagi. Magi achiedh nade mamoko ma jogi bende luwo kendo koro gikwayo duolno ma ochung' ne rango mibadhi ma pacho ka EACC mondo mi odonjre wachni. Koro wacho kanyo ni jokanyo mar saga moro mar jopur mayudre boma ma Nairobi kae sani koro nidhiero mako ka koro ok gimor gi piny owacho kuom uso mwandugi maromo $500,000 ma bende koro ging'iyo ni to mwandugi ni ginya yudo nang'o nikech wacho ni nous mwandugi ka gito nok giyie. Koro ma Cleophas en wach malit ahinya nikech saga onego bed ni dhano bede e saga makonyogi to ka koro samochopo ma mwandu mag saga iuso ka jokanyo ok oyie gi uso mare donge en wach malit ahinya. Mano ka dire kar kacha weche mag thieth ineno jo mago nurses mago magin interns kata jopuonjre koro wacho ni giketo giweyo weche gi mag tich. Mano kaluwore ni pok ochulgi omenda moko mabalang' kata allowances mosebedo kata ka imiyogi thuolo mabende giwacho kata osebedo e thuolo moro malach ahinya kirango kacha yare higa mar 2021 mano ka gintiere kar kanyo kiwacho ni yare higa mokalo dwe mar 12 higa mokalo gisebedo ka ikale matek ahinya e thuolo go duto. Koro ka gin nurses duto mawuok kata jochiw thieth mawuok e counties 47 gisedhi kacha ka pok ochulgi dweche maromo 7 e thuolo gi bende. Cleophas en wach malit ahinya ka koro nurses nyalo bedo ni kata bed ni gitimo tiegruok e kuonde thieth go to omenda mabalang' monego bed ni imiyogi pok omigi. Koro en midhiero nikech jogi giwuok gokinyi ka gidhi kuondegi mag tich gidho mtoka jogi bende onego bed ni chiemo eka gitiyo malong'o to ka koro nya bedo ni ok migi omenda maonge gik moko ofuku manyalo bedo ni chwalo tijgi ok en wach makare. Koro piny owacho onego bed ni neno wach mar jogi. Migawo mar thieth onena ne wach mar jogi kata okas county government mar mondo mi bendo ochul jogo mantie buogi mar mondo mi jogo yud ka konyre. Gin nyithindo bende mantie kowuok e somo koro ka gichako to gichako yo makamae koro ng'eni chuny gi jok ni to kara wachako nade onego bed ni gichako maber ka miyo gi mijing'o mar donjo e tich gi teko modhuro. Nyakoro moge jwang' yud sigana no bende ite kanyo mar 8 ka nitie kintie sigana mopogore opogore nitie jawer bende mano Costa Tich ma bende girango kacha ma japiny no ma Afrika ma milambo ite mar 9 mano nitiere mana bathe kacha ka wanyalo mana nene mane jathum mantiere kanyo ka nyalo mana yude no wito ngimane ka nitiere stage ne ower
mano ka entiere kar kanyo, mano kama opogore opogore. Iwacho ni anyuola ne bende osekwayo mondo mi giyud thuolo mar yuago jahera margi kigin ka gintiere kacha, kawacho ni mano gikwayo privacy margi mondo mi oluor. Mano notho kacha chieng' ngeso ka ne nitiere kacho ni Ultra Music Festival mane timore e bomano ma Johannesburg, mano mantiere e pinyno mar Afrika ma milambo. Ne mana jagni 28 e kindego bende ji mathoth osebedo ka oro ote magi mag lit gi kuyo ne anyuola mar Costa. Wan bende waoro mana ote mag lit gi kuyo ne anyuola mar Costa nikech notho sama ne omoro oganda. En wach makare, en wach mok ni kare ahinya, wach ma jonyo chuny. Koro Nyasaye oket chunye kama okwe, ten mani koro weyo joherane gi chuny mojony ahinya. Aya, koro moge jwang' weche ma kamagi bende timore kendo sani osedong' mana dakika 7 kendo twatieko. Ang'iyono mondo mi warange gazet machielo kapok wang' waloro weche mantie kata kamano. Nitie weche sigana motimore county mano ma Trans Nzoia, nitie mago motimore counties ma opogore opogore. Ahinya bende wechego mag BBI bende wacho kata ni Kenya needs BBI back on the table, not handshake to solve issues. Koro wacho ni weche ma kamagi bende omi pek e ite mar 12. Iwacho kanyo koro nitie thuolo machalo nade. Eriko Keo Kizito, nitie weche ma kamagi ite mar 12 kaachiel koda ka weche mamoko bende ma irango ni chal mar obila. Wacho ni maga omenda mantiere bengi mopogore opogore mag obila. Ahinya sani nitiere kanyo wacho ni High Court declines to vary police probe on bank accounts. Mano bende kotenore kod bura moro bende mosebedo kar kacha kaachiel koda ka tho makoch mano mar Jeff Mwathi ma bende osebedo ka dhi nyime ka en kacha e mbui gwenge mopogore opogore. Wach manya bedo mane kala ite mar 12 ka nyaka ite mar 13. Ka ite mar 12 kae wakawo mana wach mar BBI nikech jo Kenya koro dwaro BBI mar mondo mi oteme okele ochwale dwachgi nikech nenre ni BBI noting'o gik mabeyo. Mano kalure kaka koro wacho ni jo Kenya dwaro BBI nochwal negi, to bende kaka koro weche nodhi do nowacho ni jogo manotero wach ni do nong'ado ni chenro nokolu makare mar temo ne dwaro loko chike kokadho e bwo chenro mar BBI. Koro ka jo Kenya nyadwaro wach ni to bende koro ng'i mana yore makare minyalo duogego nikech gik mantie kanyo gin gigo mane wuoyo weche mag ochumi, dongruok, weche manyabero, weche mag siasa e pacho kae. Koro ka gino ni manyo ber, koro jogo mane chwale ong'ianen to yo mane maginyalo kendo minyakel godo dwaro loko chike mar mondo mi jopiny oyud gigo mabeyo mane gineno ka ne nitiere BBI cha. Aya, ite mar 14 kanyo nitie sigana moro awaranga katun mantiere wiye kanyo chinglo mantiere kacha ite mar 14 ne wach mane mantiere kar kanyo ahinya bende kotenore kod katun. Mia pachi mapiyo piyo kotenore kod katun machalo kamagi. Katun makayo ting'o weche mathoth, weche mag mibadhe, ka weche mag lope miyako, weche mag rocho ratiro mag nyithindo. Koro en wach malit ahinya nikech kanyo kineno wiye gi choke ma koro nitie kanyo ma rochni ma koro nitiere kind oganda ma omako piny nikech kiwinjo kage ka winjo ni nyithindo rocho ratirgi, lope maka mafwanda ma jogo ok dwa ng'iyo ni jomoko to nego bed ni dak kanye, weche mag siasa ma bende koro rochore mago bende oket kanyo. Cleophas Oluoch. Aya, mano weche mantiere kar kae. Intinene yo machalo nade mano ka gintiere kar kae. Kaka machielo bende wacho kanyo nitiere paro ma ochiw mano mantiere ite mar 14. Yud thuolo mar somo nyakoro moge jwang' e ite mogik mar gazedni nitiere wechego mag tuke. Kanyo nitiere kanyo Ruthless Arsenal restore 5-point lead. Mano bende wacho kata ni Saints bende koro hold Manchester United mano bang' wuok amodhi mar go onge gol mano lo kata kacha en nono kata ka jatugo ma sulwe margi mag Manchester United Casemiro noyudo kad no marakwar. Mano ka gintiere kar kacha bende koro ka wantiere kar kanyo mano ka watieko agimia mana pachi mapiyo piyo kata ng'owuok wadhi gazet mar Daily Nation. An kaka an jahera mar Manchester United weche nok odhi makare nikech wambe kan wang'iyo mpira malong'o nitiere moko mane onego bed ni miwa penalty wanyumo to koro akia ni to refa nong'iyo kure nikech ka VAR marwa kane ywayo malong'o nineno kata handball no makacha cha kineno kata mago mana weche mag adhula. Cleophas Oluoch. Aya jokora wuok ajwang' jora mag mani nyaka handball no nyaka wabo manya kendo waboloe karang'o to wabonene bende kaka intiere kar kacha nyakora moke jwang' penjo maduong' wadhi penji bende ka wantiere chenro mag wechego mag tuke wadhi penji kacha ni ng'ama bochungo Arsenal e thuolo mabiro ponono ka gintiere weche makamano. Dhi gazet mar Daily Nation Eriko Keo Kizito ka warang' mapiyo piyo ni mar nitie gigo makoro sani bende nitiere kacha nitiere omenda ma bende osebedo kacha bende ka irango yuto madhi kacha county nitie mago miluongo ni wage bill koro sani bende koro mantiere
Raila Odinga kaachiel koda ka jatend kweth mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga bende koro ntiere kod paro mano ma opogore kotenore koda yiero commissioners mag IBC. Paro osemiecho kacha paro mathoth ahinya imiye pek kacha ite mara ang'wen kanya kama ochiwe wachno maduong' ahinya. Kaka machielo bende wacho ni osara mag jotije piny owacho koro bende nyalo bedo kar kanye, nyalo bedo ni imeduok gi piny kosedhi timgi e yo machalo nade. Mano ka gintiere kar kae, mano ka warango kanyo ka koro bende ochiw wach machalo kamano e ite mane ite no mar 7 ka maloka weche mwalosi wechego mag jonjore mantiere ho mar Okak. Eriko Okeyo Kizito, weche mag osara mago mag rango kacha mag neno ni ong'ado sachgi kata oketo sachgi obede yo moro makare, onyalo kelo moro machalo nade? Cleophas Oloch ma wach moseyware nochakre chon ka duol matayo osara mar jotij piny owacho nosebedo gi chenro mar duoko piny omenda mabalang' ma bende jotij piny owacho yudo. Ng'eni jotij piny owacho nigo osara kendo gin gi mago mabalang' ni mag bet, mag rombe, mag wuodhe. Koro mowacho ni mag wuodhe gi rombe gi bet gi magidwano ogol oko nikech wacho ni omenda dhi mang'eny e chulo jogi katende ni ka gidhi e rombe tichulo, ka gidhi wuodhe tichulo gi. Koro ma wach ma koro ramo ni nyaka koro timre atima. Ngima bendo idho. Koro kotimre to omenda go onego bende ndiko go jomoko bende mar mondo mi yude gimoro masoyo fuku gi. Koro aken wach ni gi jotij piny owacho dhi kawe nade nikech ma wach ma bende koro osemulga nyaka jotije moko mag county kucho kandi neno jogo mapuonje chenro mar nyithindo mathindo ECD ne giywak kanya ahinya ni duol matayo osara ni ne golo paro kanyo mar mondo mi nong'ado omenda margi. Koro weche makamagi Cleophas Oloch wang'iyo gin to gidhi bedo nade wach mar omenda kayo. Omenda onego bende medo, onego bende duoke chien. Aya, mano kaluwore bende girango kacha. Gin gigo magi wacho bende ni onego bende girango. E ite mar adek kanyo nitie sigana ma bende wasebedo kata ka warango achiel kachiel. Nitiere mano bende makoro wacho ni migraines kata wich bar moro matek ahinya masebedo kata ka ntiere. Sani koro ntiere wacho ni nasal spray kata moro minyalo bedo kigoyo mane umi e kinde ma intiere kod wich bar machalo kamano to tieko wich bar mager ahinya machalo kamano. Sigana mondika ero no kanyo Ellen Shikanda ondike kanyo e yo moro makare. Mano kaluwore kod riwruok mano maga wechego mag thieth kata kirange kacha weche mag thieth e piny mangima WHO iwacho ni koro sani bende koro wechegi oseyienegi. Mano koro kochune kacha iwacho ni jogo ma ochung' ne rango ni chal mar yedhegi tiyo e yo machalo nade. Magi moro wacho ni painkiller mano migo mana e umi kanyo titieke mano ka intiere kar kacha. Wacho na yudo puoth kata kowuok kuom United States Food and Drug Administration mano FDA. Wacho kata gi jogo mosebedo kata karange koro osepuodho yath machalo kamano mabende kulo kacho ni wacho ni Zavpret kama intiere kar kacha kata luongo ni kacho ni Zavegepant mano kama intiere kar kacha moro anyo tieke bang' dakika 15. En wach makare nika inyawinjo ka wi bari kata ka thung'a negi tikwe mane umi to dakika 15 yudo resruok. Koro ka otim nonro moyud ni en yath makare to dong bende kawa kawa nikech ngima ema oganda dwaro. Aya, watieke ne gi ite mar 8. Ite mar 8 gazet mar Daily Nation kae nitie wach moro mabende wadarango ni adieri odhi rumo yo machalo nade kinde mabiro ponono ka idhi nene. Wacho kanyo nitiere omenda maromo bilion 10 mane funding gap kata ng'ukni kata chochni kata chenro mag chwalo yedhe mopogore opogore kata rango gigo ma itiyo godo mar golweny mager mano ma otenore kod tuoni mar ayaki, kute mag ayaki ponono ka koro donjo del. Omenda machalo kama nyalo bedo ni gitiyo kanyo e yo machalo nade. Mago wechego mosebedo kacha ka irango ni piny Kenya osebedo ka tiyo gi omenda maromo nade. Nyaka sani piny Kenya onge kod omenda maromo kamano. Mano waranga ne kaka koro ndike karka my gap mantiere karka. Eriko Okeyo Kizito no kanyare ni moro bende picha maketo ka sigana mondi kanyo kod Leon Lidigu. Wach motemo mana rango ere kaka inyalo tie kata inyalo dhi nyime kod yudo resruok ne jogo man gi kute mag ayaki kata mondo jogo mapok oyude kik game. Kenya ka koro nitie ng'iyo mwandu ne mantiere go teo go beyo timo mos miluongo ni rebasing of economy. Oyudo ka rot nitiere maduong' kata omenda maromo 10 billion mano onge
manyiso ni koro mago koting'o nyaka kedo kod kute mar ayaki dhi bedo matek nikech odwaro omenda nyiewo yedhe magayo teko mare, nyiewo bende raboyunga mar geng'o weche makamagi dwaro omenda. Ka koro 10 billion onge kamae, ng'eni koro kelo midhiero ni weche gi dhi bedo manade nikech mae gima piny bende osebedo ka kedo godo kuom ndalo duto te mar temo duoko wachni chien. Iwacho kanyo ni bende thuolo ma lweny ma kamagi dhi nyime, gik mage monego bed ni rango e ite mogik mano mar gazet mar Daily Nation. Ka watieko dakika osekalo ma dakika adek tok sa achiel mar okinyi, odani mana mondo mi otieki. Ka wantiere e ite mogik kar ka, ineno kanyo nitie sikul mondik kanyo, mano bende kirange kanyo gazet ondike kacha ni Rabuor Junior Secondary. Rabuor Junior Secondary kar kae koro ma yene nyabede gwenge go mago ma Kisumu. Ka nitiere kar kacha nitie jal machoro kata magoro kar kanyo. To kata kamano wacho ni budget proposal moko manyien ma bende koro nyalo bedo ni idhi dewo e komenda mabiro odhi chalo nade. Mano ka gintiere kar kanyo ndiko Keo Kizito. Inya neneo machalo nade. Budget pako tiere kar kacha somo kata sekta mar somo mi kacha bilion 597. Cleophas jagoro no kendo goro gino maber ahinya nikech kaneno nying mar Rabuor Junior Secondary School mano kila machiegni gi dala. Oteri Nyando. Otera Nyando nikech kanyo kawuok Nairobi to kanyo malore ka chimo dala wakano Kabonyo. Koro kaneno gi kama tanyalo wuoyo matek ahinya ma wach ni wach mar somo ni ka piny owacho keto omenda mar milion 597. Somo en gima ber ni somo ema gero oganda, somo no bende ma yawo yo, somo no ema nyamiyo ng'ato idh ndege kadhi manyo tich moro moneno ni bet ne gin ndadhe penje mago. Somo no ema nya bende miyo yawo dhoudi madongo makel konyruok. Somo no nyamiyo ng'ato wuogi ng'ama ok kabinde nikech kochopo kamida wach dhok mopogre gi dhogi nyaka be ni somo. Koro weche mag somo gi kako richualo gi omenda ni keto kamanyo to gimed mar timo makare mar mondo mi piny oyud kaka somo mare bede ndadhu mamalo. Aya, iwacho kanyo ni somo bende moro makare. Nyokoro mag jawa mago moko bende kuom weche madhi bedo ka watwake joma ni koro ka wachake ka wadhi kode nyime nyaka wabi watieke. Nyaka sani koro Eric Keo Kizito ina mondo mi otieke kanyo. Ponono wach mari mogik ka watieko gazet nyalo bedo mano. Wan waduoko mana erokamano ni Nyasaye omiyowa ngima maduong'. To bende koro wakwayo oganda no bed kod horuok, warwak oganda duto te mantie piny, kik wabed gi lweny maka gi ka. Sama ng'ato timo tije to wewe tim tije yo makare kaka no wasewacho jofwambo mano timnegi monjo mabeika ok en wach makare. Jofwambo e undhwe ni joge mamiyo jopiny ng'eyo, onge japiny ni sama gidwaro ng'eyo weche moko mopogre ni to gidwaro jofwambo. Ka koro chopo moko monego bed ni bende jowo moko ng'eyo ni to koro gineno mago konego bed ni chopi. Wakwayo ni orwoko bede oluor tij jofwambo bende kako oluor tije moko. Aya, tij jofwambo oluor nyokora mag jwang' kamoro mara mintiere wakwayi mondo ibed godo chieng' moro makare. Nyinga Cleophas Oluoch nan kae kod Eric Keo Kizito riti masani nyaka ng'wa tudre chenro mabiro. Kik dhi mabor ka walose weche go mag tuke chenro mar openj weekend obiro nade sekta mar tuke. Kik dhi mabor kete mana kae kinde duto.